Isitoshe, tuko na daraja ingine kutoka Mboo mpaka Jua Kali pia inajengwa. Josiasa mag broad-based omedo nyiso sir margi ne jatend piny William Ruto magiwacho nosechwalo dongruok mathoth e gwenge ma Nyanza. Jatend piny William Ruto oyore nyasi mar alam mar jiwo tend joma mine e mbalariany ma Scott Christian e kaunti ma Machakos. Piny owacho osingo siling bilion 3.5 mar bero godo kembe matindo mag chai pachoka kigeto kembe 71. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto yore nyasi mar alama ma obagi e mbalariany ma Scott Christian e kaunti ma Machakos, nyasi madhialo kendo medo jiwo mine e kaunti no mondo kaw thuolo mag telo e sektas mopogore opogore. E kinde romono, Ruto nowacho ni hero mare en tiyo kod jogo matiyo matek mar ni dongruok mar Kenya en gino manyaka oganda nywak ne lwedo. Ruto bende omedo jiwo achiel mar oganda kowacho ni mano e achiel mar gigo manomiyo chako serikal manywanda kata broad-based chal mabiro konyo e chwalo dongruok e gwenge mopogore opogore. Taifa letu la Kenya ni taifa moja. Jamii tulizonazo hapa katika taifa letu la Kenya ni jamii tumepatiwa na Mungu. Sehemu zote za taifa hii ni ya muhimu, na nilisema ya kwamba ile siasa ya zamani ambayo sehemu zingine za Kenya zilibaguliwa, hiyo siasa tutazivunja na tutahakikisha ya kwamba siasa ya kuunganisha jamii zetu zote na maendeleo ipatikane katika kila sehemu ya Kenya, kwa sababu wa Kenya ni moja. Kwa hivyo nimetengeneza serikali ya broad-based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na nikasema ya kwamba yale yanafanyika Rift Valley yatafanyika Eastern, yatafanyika Central, yatafanyika Coast, yatafanyika Northern, yatafanyika Western, yatafanyika Nyanza, kila sehemu ya Kenya, kwa sababu hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Tunataka siasa ya kuunganisha watu wa taifa letu lote la Kenya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Jotelo ma Kenya Kwanza koro nyiero ogai ma DCP Rigathi Gachagua kuom ywago manen jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno dweche 6 bang' tho mare. Kagiloso e kinde nyasi ma jiwo grube mar mine e skund primar mar Ole Naiku e kachung' od bura ma Narok North, giwacho ni limbe mar Gachagua e dala mosenindo Ng'eno nyisa chae ahinya to ne familia kod jodak ma kachung' od burano ma Emurua Dikir. Gijiwo Gachagua mondo mi ochwal nonro ma en godo e wi tho mar Ng'eno ma irien bang' Gachagua kwayo jotend piny William Ruto mondo gwel jotim nonro mag piny Amerika FBI kata Scotland Yard matimo nonro e wi tho mar Joanna Ng'eno. Unajua huyu mtu si ati alikuwa anaenda kusema pole, alikuwa anaenda maneno ya uchochezi na fitina. Ndio maana ameshinda wiki hii yote akisema ati kuna watu wanapanga kumpiga. Ameenda huko, amepata mkutano ya watu 30, ameongea mpaka maneno yake imekwisha. Hakuna uongo mwingine anaweza kusema, na hakuna mtu amepiga yeye, hakuna mtu amefukuza yeye, sababu sisi kama jamii, sisi ni wanademokrasia. Nilikuwa naangalia news ya Citizen na kiongozi ya DCP akasema eti kuna watu wameorganize goons. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Gachagua, sisi ni kaunti ambayo tunapenda amani. Leo umeenda Emurua Dikir, hakuna mtu hata moja amejaribu kutupa mawe kwa gari yako. Umepiga mkutano yako, umesema yale umesema, sasa utuachie watu wetu tuambie pahali watapita. Lakini kura ni ya Ruto. Tulilia sana wakati tulipoteza mjumbe wetu Ngong. Na unapotoka hapa kutoka kwako kule wa Munyoro na mambo yako ya ukabila na kwenda kule Emurua Dikir kukumbusha watu wa Emurua Dikir mjumbe ambaye aliaga, sisi kama wakina mama tunasema ya kwamba ushindwe.
Jotelo ma kor gwenge ma Mount Kenya East oriwore kanyakla kendo podho welo mar manen jodongo makono manowalo godo jalup jatend piny Kithure Kindiki kaka jatelo mabiro bedo jalup jatend piny e yiero maduong' mabiro. Jotelogo manochokore e alap tuke ma Kinoru e boma ma Meru opodho welo mar Kindiki kaka jachung' mar komba jalup jatend piny mar biro siro Ruto lwedo e yiero maduong' mabiro. Kindiki to chwalo seyo mare ne kweth maseyo piny owacho kowacho ni gionge kod paro malong'o ne oganda jo Kenya kendo ni kik oganda chik itgi ne gin. Wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Waende wasiende, wapotee wasipotee, ni bure si bure? Si ni bure sana? Unalazimisha watu wakupigie kura ukiwa nani? Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene tekelu parsin. Your days in politics have been counted. You have been weighed and found wanting. You have been weighed and be found wanting. Your days in politics are numbered. Tendun bura mar Jubilee okwedo lokruoge e sekta mar somo manoland gi jatend migawo mar somo Migosi Ogamba madwaro ni mondo jopuonjre odonj e skul saa 1:15 okinyi nyaka saa 9:30 ka giwacho ni mano en ketho sekta no. Koloso e gwenge ma Mosiro, jagoro maduong' e duond burano Moitalel Ole Kenta owacho ni chenro mag somo ok owinjore otimnegi lokruok ma owacho ni lokruoge ma kinde ka kinde kelo chochni ne jopuonjre kodwaro jatend migawo mar somo Julius Ogamba mondo gol chiknero oko. Kenta mabiro laro kom gavana e kaunti ma Narok kuom thuolo mar 2 bende okwayo jodak ma Narok mondo mi oriwre kendo osilwedo Fred Matiang'i ne lemo mar jatend piny e yiero maduong' mabiro. Tena kubadilisha masaa ya watoto kusoma Kenya, hiyo hatuwezi kukubali. Kwani nyinyi ndio mko na akili zaidi kuliko wale ambao wamekuwa huko mbele yenu. Sisi tulisoma tukapitia primary school, tukaenda secondary school, tukaenda high school, from 5 and 6 tukaenda university. Na tukakuwa mawakili na watu wengine. Sasa hii masomo ambayo mnabadilisha kila siku ndio muweze kupata pesa ya kuiba, mnafikiri mnatengeneza nje ama mnaharibu? Tunasema masomo iendelee vile ilivyokuwa mbeleni na hatutaki maneno mengi. Na sisi tunasema kama Masai, hakuna mtu atakutugawanya tena. Msifikirie kesho tutagawanyika. Hatuwezi kukubali. Mali yetu tumesema kutoka leo hatutaki mchezee mali yetu, na tunataka ile mtu ameiba shamba ya Masai arudisha mara moja, sababu hiyo sio shamba yao. Piny owacho koro singo siling bilion 3.5 mar bero godo kembe matindo mag chai e pacho ka chenro ma kamano geto kembe 71 koloso e kambi mar rego majan chai ma Chelal e kaunti ma Kericho. Jagoro migawo mar pur Kiprono Rono owacho ni sirikal ok bi ling' e kinde ma jomoko chwalo mibadhi e sekta no. Maeri en toka ameko mar karan moko 7 e kaunti ma Bomet mitudo kod rocho kaka masinde moko mag pimo chai osebedo katiyo. Rono medo nomenda mar siling bilion 3.5 biro konyo kembe chai e ng'iewo masinde mowinjore kod bero alwora e sekta no. Our Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, for the grants they have given us for around 51.9 million. So thank you very much, because now we will concentrate on ODOTXT. Also, they have given us these grants so that we can have what we call fluidized bed dryers. These modern machines should help reduce energy and processing costs
improve efficiency, reduce breakdowns, and enhance tea quality. Na hii levy ni iko na lengo yake na iliwekwa na wakulima wakati tufanya tea reforms. Na ni percentage 1%, lakini tulikaa nao wakurugenzi tukasema wacha tucharge 0.8. Na wenye wanalipa sio mkulima. Mwenye analipa ni yule mwenye ananunua chai kutoka Pakistan, Ujerumani, Uingereza na maeneo yote yenye tunauzia majani chai. Na tukisanya hiyo pesa, 50% ni ya mkulima. Na hiyo kwa sheria ya Kenya inawekwa kwa ile account ya farmers na itarudi mpaka kwenu. Mpaka kila kiwanda yenye imechangia mutareceive yenu. Jatend migao mar leba e pachoka Alfred Mutua ojiwo rowere mondo bede ong'ala manyime machwalo dongruok e pachoka ahinya to kokadhe lek mar Kenya ma menyo godo higa 2060. Mutua noloso e kinde nyasi mar 11 mar sidho ogudu jopuonjre makwan gi dikal 700 e kar tiegruok mar Nairobi Women's Hospital, kama omede tielo ni dongruok mar Kenya ok nyal ket mana e lwet ng'at achiel kendo nyaka nywakne lwedo. Japuonj maduong' mar kar tiegruok noero Ruth Oso osiro pach Mutua kowacho ni gitimo matek maneno ni jopuonjre oyudo tiegruok mowinjore ahinya e sekta mar thieth ma en achiel kuom mago madwarore. We recognize the importance of health. We recognize the importance of a functioning health system within the country. And one of the building blocks or the enablers of a functioning health system is healthcare providers, among other issues like proper healthcare financing, technology, drugs, access to the health centers. But the most important one is the people that will serve in these hospitals. Kenyan labor is in high demand. It's in high demand. So as we move forward, I was there when we were putting together our Vision 2030, and we've been able to meet basically the main targets of Vision 2030. So by the time we get to Vision 2030, we'll know we'll have reached where we wanted to be. But we've started Vision 2060, which we need to start before 2030, so that we now have something to aim at by the time we get 2030. So we're not like those people who wait until ikishaisha ndio mnakaa chini mnaanza kupanga. Tumeshajipanga tayari because we know that Kenya deserves more than what Vision 2030 was giving us. So all we can say is that mbele iko sawa, and I just encourage these young people, do not give up hope, work hard, be in the radar, and with institutions such as the one led by Sam Dena and the board and others, the future is very bright for Kenya. Ero kamano nyakwara mogi waka oyueyo mokwongo e migago, waduogo bang' thuolo machuok. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there.
Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Machiegni kendo, josiasa masiro sirikal manywanda osingo dhi nyime kod siro jatend piny William Ruto ka giseo kweth makwedo piny owacho ma giwacho ni onge kod ajenda moro amora ne jo-Kenya. Ne giwuoyo kinde nyasi mar chiwo omenda mar timo ohala maromo $13,000,000 ne girube sub-kaunti ma Suna West e kaunti ma Migori. George Juma nigi ler mathoth. E kinde nyasino mar chiwo omenda mag Saga e kaunti ma Suna West, nyasi mane ochoro jatend migawo mar Saga e pacho kae Wycliffe Oparanya kod jotelo mamoko, josiasa masiro sirikal manywanda ne osingo dhi nyime kod jatend piny Kenya William Ruto ma giwacho ni osekelo dongruok e kaunti Kenya duto. ODM imekubali kuja pamoja na UDA ndio tuwe na serikali ya nguvu 2027 chini ya Mheshimiwa William Ruto. Tunaanza kutupigia kelele, wanalima William kwa sababu ya kujenga highway. Wanalima William kwa sababu wamesema kila constituency ipate barabara iko kama zile zenu. Jatend migawo no mar Saga Wycliffe Oparanya kod josiasa mamoko moti jobura ma Suna West Peter Masara wacho ni kaka oganda owuok e gwenge mag Nyanza gisiro dongruok mathoth e bwo telo masani, kendo gik maneno ni UDA kaachiel kod ODM oloso sirikal e yiero mabiro. Mambo ya maendeleo ile nimeona hapa, mambo ya maendeleo hapa iko juu kabisa. Hata nimetembea kwa barabara ya lami hapa. Ile vijana wanakuja ati wanataka uongozi. Mjue uongozi ni kama vile mtoto wake anaenda kwa shule, anaanzia standard 1, standard 2, akiendelea hivyo akikomaa ndio apate upresident. Giwani chendo mag dongruok mathoth sani dhi nyime e gwego mag Nyanza kaachiel kod Kenya duto, kendo kaka jokanyogo mawuok e gwego mag Nyanza ok gikore mar wuok e piny owacho. Tumeenda maandamano miaka yetu yote na tulikuwa tupati maendeleo. Kuanzia tuingie kwa serikali ya broad based government, daraja ile ilibomoka. Leo tumeleta engineer, Monday kazi inaanza. Sitoshe, tuko na daraja ingine kutoka Mboo mpaka Juakali pia inajengwa. Josiasa gi masiro sirikal manywanda kata broad base wacho gin giwegi koro gilando mana kwe e kinde mag miko chendogo mag dongruok ka gikwayo kweth mag josiasa makoro kwedo piny owacho ni bende koro go siasa man kod ajenda. Lazima tutoe siasa ya wakabila fulani kufikiri kwamba kwao wasipokuwa marais hakuna mtu anafaa kukuwa rais Kenya hii. Lazima tumalize hiyo. Iko sawa, iko sawa. Jolbura ma Suna West Peter Masara ne kako oganda luo kibiye mondo josiasa moko koro kel pogruok kaachiel kod dhao e kind oganda luo. Pa Migori Wajaluo watapigana peke yao. Okwa bigojo luo wetewa. Wanodo wanajolinda wananchigo. Project masekwanogo. Gimbe gikwanwa molo mago twaluo bangi. Project masekwanogo. Gigonwa molo mano twaluo bangi. Achonwa project okiyanyo buru, okiyanyo wanga, okiyanyo president. E kinde nyasni ma jolonweng'o mag grube mag Saga, piny owacho ni ochiwo omenda maromo $13 million ne grube mag Saga e kach burano ma Suna West.
Unaona serikali iko karibu na nyinyi kufanya biashara. Yaani hii pesa shilingi milioni 13, 126,200 kwa various groups ambazo ziko hapa na zinafanya biashara. George Juma, Ramogi TV, Migori. To mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye kawuono wamenyo ni jakedo kendo thuon luo Achieng' Oneko. E telo mar ariyo wamenyo ni twech oneko e jela kod twech mochuno e dalane. Jata chenro ni Walter Nyambaga nigi mathoth. E telo mar ariyo Wuod Achieng' Oneko Profesa lero kaka wuon margi ne ochiwo negi somo e kinde ma jok mamoko to ne yudo thuolo mar dhi somo oko. Mine nagi owetena odhi skul maber. Yes. Mane apani mano dongruok mokwongo nikech mane kamiae kidhi oko. Sana ndalo mane wach ni koro igine manitero ji oko kapok oyudo huru. Ne nitie jok mane tero ji oko Russia, jok moko tero Mboya tero ji gine USA, America. Koro kar kanyo nitie jok no yudo migawo maber training yudo maber magiduogo ka gikonyo piny. Gichamo nyadhi kidongruok ma Achieng' Oneko ne okelo e kar chung' od bura mar Arieda. Constituency mar Arieda maduong' unyalo neno chon ne waonge gi nderni ma wan kod kae. Uyoma ing'e ni en e piny en mwalo koni. Koro nderni ma gine wach ni Kisumu kadonjo koni mago ne onge. Gimoro kaka gine sitima bende ne onge. Sani wanyalo wacho ni wan gi dispensary mano babo Mzee Oneko no kelo. Mar ariyo mbak no chakre gi gine gi kata school makar kan nikech ragengni an adhi ragengni school ragengni bor ka kar kae ni ragengni en wach ni kata maila ngwen ka kar kae. Koro nyithindo ne waneno kaka nyithindo di school ragengni tek bor. Koro kar gine wan gi gine gi primary school karka ma en no chako kata mano hospital makuro wan go mudu dispensary to kata mana sitima makuro waneno kan chieng' moro kwa bet kode ka kuro wago mbaka to penja ni wuon wuorwa e kunya waka ka iluongo ni kunya wan gi dispensary kaya wan gi primary school wan gi secondary school magi gik mana chieng' konan ere gima kuro waonge to naneno ka ng'eny gi kuro wan bende gigoyo buk man kod sigana malach ewi shujaa mathuon luo Achieng' Oneko. Buk ni apani en sigana wach ni en sidinja 4. Mokwongo en kako dak kapod nyathi kodhi e skul modhi nyaka gine Maseno makoro ka okoa kar kanyo to odhi e meteorological department. Yes. Mana achiel mano oketo gine wuok ne uyoma kodhi kako ubro wuotho nyaka kuma koro no chake. Ochiwo wuodhe to kod kit kaka siasa mare ne chalo. Ka kar kanyo to donje koro siasa. Odonje siasa ma otemo bende bedo business partner mar ng'ane mar Oginga Odinga. Mar Luo Thrift. Bas kar kanyo pogre kar kanyo dhi ochako gine wach mar siasa makoro beti nyaka thosani
Mar adek ibiro yudo ni kowe siasa no kowe ndalogo eko kendo donje siasa mar independence. No detention manyalo wacho matin bende to kowa kar kanyo to odhi e siasa mar after independence. Ngima Oneko ne ok obedo kod familia mare kuom thuolo malach ni mar ne sirikand jarachar ne siko ndhiye kinde ka kinde. Mokwongo omake 52 ne an jahigni ariyo gi nus. Koro ok nang'e gik mang'eny. Wan onyuola 49. Bas kar kanyo to ok anene kendo kosemake nyaka 1959. Manyiso ni an owadwa maduong' miluongo ni Dr. Ongonga Achieng' en onene nikech onyuole 45 en jahigni abiriyo kanyo, auchiel abiriyo kanyo. To owadwa matin maluwa miluongo ni Lwando Oneko en koka nonyuole. Koro an to 52 nyaka 59 an ok nang'e no chal nade. Ne nitie gino moro achiel kende, picha moro achiel kende mane gigo gi Oluoch Okelo ma nang'iyoga iwachona ni mane wuoru. Pok nanene. Bas koro an anene e detention camp Marsabit kwa dhi lime mwabet kar kanyo higni ariyo ka wan e detention camp kwa bedo Marsabit kar kanyo. Marsabit detention camp ne nitie kuche lilo, wane joluo kende mane nitie. Ng'eyo ne watindo komake 52 an anyuola 45 mana an jahigni adi 7 years. To an apenjo mamana ni kaneno kimako babana gi wasungu moko to babu kwelo, to mamano obwok koniyo kokwelo mano bang'e kosemake. Koro wadong' kendo to mama babo be kanye. Yes. Nyanno ka gino wasungu moko biro ka ire ka iri okwelo nikech wang'e ni joma imako gin joma okwelo. To mama ogoneno oyo en wach piny emomiyo mak babani. Koro nabedo politically conscious chakre tin at the age of 70. I was age of 7. To joma ne gino lit negi ahinya ne en mamana to gi Jaramogi Oginga Odinga nikech ne giseng'ere nikech Jaramogi Oginga Odinga ne en japuonj babana Maseno mane ong'e ni Achieng' Oneko en nyathi maber, en ja sport, otelo ni dormitory maka. Koro nigi ng'ere gi kanyo maka Jaramogi nowinjo na Achieng' omaki ne lit ne kabisa. Ketho mane mani tude godo otimo ang'o? Ne wacho ni gin joma this 6 Kapenguria 6 gin joma nokawo oath remo nikawo oath ne gin nyaka gigol jo Ingresa e Kenya. Ingresa nyaka dhi. Bas mae koro nineno koro ka gin jok ma relatively educated, joma enlightened. To mano bendo yudo ka Achieng' Oneko gi Mbiu Koinange ne gisedhi nyaka London magi present a petition to League of Nations. United Nations ndalo ni iluongo ni League of Nations. Koro gineno ni Kenyatta to bende jaduong' magine to kijana ni ma nigi weche mang'eny. Koro nyaka otim ang'o? Wagoyo pingo. Ema nineno ketho. Piny ne chalo nade? Piny otuk? Nikech gima ne otuk jo Ingresa ahinya ne en Mau fighters. Nikech gin e bungu. Gin e bungu. Omiyo jo Kikuyu mang'eny kabisa ne imako, not ni gin jo Mau, so long as in ja Kikuyu timaki we ni nyaka ibed ni in ja Mau. To koro ji auchiel gi eki gito koro imagine ring leaders. Kosemak gi to ging'e nang'ono
joma gore lweny manie bungu kande bro dok chien tok notimre kamano. Kapsabet ne a sort of a restriction. Yeah? Ok no yie ni mondo odhi e town as such. Kata kodhi e town to nitie ji maluwe. Okay. Yeah. Akanyo to Baskuru wabiro dala karkae. Karka bobeti for weche moko. Ko yie ni mondo owuogi e dala karkae. Omiyo ni koro jogo mako Kenyatta, jogo mako Achieng' Oneko ma en Secretary General man Kenya African Union. The only political parties ma jarateng' nitie. Nikech ne onge political parties moko. Okay. Nen makao kende. To okil mar baba ni minyalo paro nen ng'a? Negi ok nen ng'at achiel. Negi nitie Muhindi moro, Kapila, ne nitie DN Prit, to ne nitie ja Nigeria moro bende nobiro ka. Negi okil manyalo bedo kata bich kanyo. Erokamano Nyakwaramogi, mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago bang' thuolo machuok. Ochieng' Emmanuel biro gi paw tuke, nyinga Milton Ochieng', hello producer mara Aifi Nyakidi, director mara Alex Obado, to jago picha en Ernesto Wuodnam Chumbi. Oriti masani wachakwa nere bang'e.